Wang'iyo weche mag ng'anyo madhi nyime e gwenge kata kuonde dak mopogore opogore Nairobi. Wang'iyo chal mar kuonde ma opogore opogore kaluwore ni ng'eyo ni Nairobi duong'. Jafwambo marwa Chris Owino bende owuok gokinyi mondo ong'i ni to chal mag gwenge mag ugwe kata East miluongo ni Eastlands Nairobi kar ka kamoting'o apeyni kaka Outer Ring ne chalo nade. Wang'i ni magi gin moko kuom kuonde mane ng'anyo timore e kinde mokalo kendo en achiel kuom kuonde ma bende obila medo kete arita mar neno ni ogeng' ne jok madwa ni samoro obed kod gombo mar donjo e chuny boma mondo kik gidonj e chuny boma. Adani watude kod Chris Owino onyiswa ni to kama entie weche mag ng'anyo chal nade nyakwar Ramogi. Pod wamedo ng'iyo kaka weche mag ng'anyo chalo. Gin gwenge mopogore opogore, gwenge mag Pipeline Nairobi ma bende en achiel kuom kuonde dak manitiere kod kwan mamalo mag oganda e buore ka kendo gwenge machiegni kod lap mar ndeke ma JKIA ma ng'anyo mokalo ne temo geto mar roche chenro. Chris, kopo ni winja, nyiswa ni alwora ma intiere sani gwenge mag Pipeline kaachiel kod kuonde mamoko misewuothe chal nade kotenore kod weche mag ng'anyo ma otisi ni nane nane? Erokamano Bati, mana ka isewacho odiochieng' ma kawuono en ng'anyo ma otisi ni nane nane nikech en ng'anyo madhi timore tarik 8 dwe mar 8 kendo kane luwore kod chenro mane ogol odiochieng' manyoro kod achiel kuom jotend rowere mag Gen Z miluongo ni Kasmuel Makore ne en ni ng'anyo ma kawuono dhi chopo e ng'iende kochopo saa 8 dakika 8 kod nyiriri 8. Koro pod wagoyo tach kendo waketo wengewa kicha mar neno ni to chenro ni osechakore kose odhi chakore thuolo machuok kochopo saa ma otelo ne saa 8 dakika 8 kod nyiriri 8 kaka itiso kod dho Kiswahili ni nane nane. Koro nyaka sani e gwenge mag Eastland kata Eastlando kod kaka rowere mag Gen Z dende ni Eastlando wasegoyo pedha kendo waseluorore e gwenge mag Eastland, wasedhi e gwenge mag Tasia, wadhi Fedha, sani wan Pipeline machiegni kod Kware, kama wuotho marwa e gwengego duto osemana yango wach achiel. Odiochieng' ma kawuono piny okwe. Jopiny dhi nyime kod chenro maggi ma pile ka pile, chenro mag wuoth dhi nyime e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Kwan mag obila minyalo wacho bende ni piny mokalo. Wanyalo na kwano obila matin ma waseneno e kinde mane waluorore e gwenge mag Eastlands. Jopiny mana ka aselero dhi nyime kod tijegi ma kaka pile, obila bende obet akicha, kata kamano kwan gi ni piny mokalo. Ne watemo penjo rowere e thuolo mokalo to ang'o momiyo odiochieng' ma kawuono piny ng'ich ng'ich e gwenge mag Eastland. Duoko margi en ni moko kuomgi wacho ni saa pok ochopo. Ne ginyisowa ni saa pok ochopo. Moko kuomgi bende wacho ni gionge kod geno ka ng'anyo ma kawuono bende dhi timore nikech jopiny kata rowere wetegi monego bed ni chopo e ng'anyo ma kawuono kata rowere mag Gen Z ok owuok oko kar romgi kendo pod gin kod kiawa kod kihondko ka bende ginyalo ka ng'anyo ma kawuono dhi timore. E juma mokalo kata e ng'anyo mokalo Bati, gwenge mag Eastland mana ka iselero okiewo kod paw ndeke maduong' ma JKIA kama ne ng'anyo ma okalo ne otisi ni Occupy JKIA kata ne gitemo chopo e alwora mar JKIA ne obila orido weche mag arita kwe kendo kata jolweny mag KDF bende ne waneno e apeyni machiegni kod JKIA. Kata kamano odiochieng' ma kawuono e apedha marwa mwatimo ne waneno mana tank achiel mar jolweny ema osecherore e alwora mar Pipeline kae. Mano kende gari mar obila mwaseneno, tanka mar jolweny achiel kende. Land Cruiser kata obila ma nyamburko midendo ni Land Cruiser pok waneno moro amora, kata obila ma bende cherore e alwora mar kata e geng apaya pok waneno. Ne waneno mana obila matin kende e wang' apaya madonjo wang' apaya machon madonjo JKIA kata Old Airport Road, kama e thuolo mokalo ne orit kod jolweny mag KDF. Kata kamano odiochieng' ma kawuono kane wakalo kanyo ne waneno mana kwan obila makedo, kwan obila mapile kaachiel kod obila makedo kod Rakruok kod jong'anyo kata anti-riot police mane waneno e Old Airport Road. Koro gima anyalo wacho gi chia koda gadiera makende en ni chenro okwe e gwenge mag Eastland, Pipeland, Outer Ring Road, chenro okwe, onge ng'anyo moro amora, onge grube mag rowere. Pok waneno kata grube mag rowere moro amora e gwengegi, kendo chal mar arita kwe bende ok wanyalo wacho ni waseneno chal mar arita kwe ma oridi ahinya. Chenro dhi nyime ka pile, onge grube mag jopiny mwanyalo wacho ni ochako kunore mar timo ng'anyo, jopiny dhi nyime kod tijgi ma onge ng'ikruok moro amora bati. Erokamano Nyakris Owino kuom ripot manimba. Pod wageno ni idhi cherori kimedo wuotho ka koro ni to dong' dakika 40 mondo rom sa 8:08 mane rawere kata kweth mar rawere mar Gen Z owacho ni gibiro bedo kod ote moyiedhi. Odong' dakika kanyo 40 e wang'e mondo rom sa 8:08.